familia 20 mag rawere manonegi ng'anyo mar Gen Z higa mokalo ne ochokore kawuono e boma Nairobi ka giparo wedegi mane onegi. Gisingo mar biro chopo nyaka e od bura mamalo tarik 25 dwe mar auchiel kaka yor sundo sirikal mondo omi okaw ndamo ne ji ma itudo kod nek mar rawere e kinde mag ng'anyogo. Giluwo ni nyaka ne nyithindgi negi gisebedo kod achiedh nade ka jokende ratich oganda oseo sirikal kuom jwang'o jonyuol manowito nyithindgi e kinde mag ng'anyogo. Jokedo ratich oganda koni kata obedo ni report maduol maketo nyong'ong' e tije obila IPOA noyango ni jong'anyo 60 nonegi e ng'anyo mar Gen Z higa mokalo mana buche 2 kende manochopo e apis jamin buche kata ODPP. Arrest and prosecute Killer Cop and their commanders who directed and executed the murder of innocent peaceful protesters. Provide compensation of murders victim families and families of those who suffered injuries and destructions of properties. If you ask someone, unaweza kuja utoe ushahidi venye kulikuwa nini? Mama naweza, but mamangu amekataa. Nisikuwa na ugonjwa, sasa niko na sukari, niko na pressure. Mama kiyo mtoto ni kama aliingia wazimu. Hata he doesn't want to hear story. Hata siwezi taka ajue niko hapa sababu hiyo story. Aliambia acha ikae hivyo tu. Juu ameniwacha na gapile, hata sioni nikitoboa. Sioni. Nitabidi nifue tu hizo nguo, nifanye kazi ya kutukanwa, kazi mbaya mpaka maisha yangu ishe. Na niuma juu nimebaki ni kama sina mtoto. Juu nimebaki na wawili, kijana na msichana, na wako na sickle cell anemia. Wale wabunge ambao wanasema let's move on, we are telling them how hata tujui ni nchi gani wanaishi, because they are so out of touch with reality. And the people who are standing here before them today are a testimony that this country has not moved on and will not move on until justice is done